gol kod jaga budget e pacho kae makoro nyaka sani koro yango ni kar jot mano mar jatend piny kata office of the president tiyo kod omenda mano madirom $2 million mano pile ka pile magi tiyo godo e wechego mag printing to magi duto timore e kinde mane tok kanosewit oko paro mar chik omenda mar higa mar 2024 jatend piny no yango ni gibiro bedo ka giduoko piny omenda ma itiyo godo sani to koro kineno kanyo omenda ma itiyo godo annually e printing services en $817,000 dwe ka dwe en $88,000 pile ka pile en $2.2 mano nyiso nango nesa somo report mar controller Marinto Kawagi Woro. Nuacha sechegi tinde watching daki digital age ma gik ma kaka printing sani onego bed ni sirkal ose transition to digital. Moko onego bed ni watiyo gi omenda mang'eny ahinya kuom timo gimoro kaka printing. To gima wacho en ni nyaka ing'e ni sirkal ka sirkal, sirkal ka sirkal gin ga gi paro mar giwacho ni gidwa kungo pesa, gidwaro save pesa, lakini kidhi practical inwa ka ok yot. Koro inwa ka all the governments must be kokalo, inwa ka office of the president, state house, gin gi vote, gin gi omenda mang'eny, gitiyo go omenda mang'eny moloyo kata na gine moko mag sirkal. Ano okaw gi Woro lakini okabwok. Okibwok nango. Okabwok nwach kata bed nani awach kata ne bed ni en sirkal mar nga kata bed sirkal ma jakom kata ma sirkal kosebed kanyo jikose donjo gi paron pesa margi. Jono pesa jopiny margi. Koro gitiyo kaka gidwaro. Lakini akwayo sirkal marwa mondo ging'e ni sani Kenya pod nigi shida mang'eny. Wan gi shida mang'eny makata kinwang'o gik moko kaka nderni. Pod nwang'o kaka kibiro Nairobi ka nwang'o ka pod nitie potholes. Winjoga. To kidhi gine sirkal mag gweng' nwang'o ka pod nitiere shida mang'eny. Monego bed ni gikungo pesa. Pesa mondo one kaka jopiny machandre nyalo nwang'o services maber. Yeah, koro aneno lakini kaka awacho ni okabwok nuwach mege timbe mag sirkal matinde. Ken Babu